Jakora Ramogi kamora mora ma intiere an gi geno ni in kare arwakini machiegni mar yudo weche wa manyien mag Migago dichieng' ma kawuono dwe ndalo 13 dwe mar 12 2022 ma bang' kanyoro obedo kod nyasi mar Jamhuri de agero ni intie makare joma winje maber ahinya gin jopuonj pod gimong'e gin gi rusa kata yo makore wacho ni lem tidi ka kamano Nyakora Ramogi an gi mathoth ma ikoni odichieng' ma kawuono mokwongo thund weche. Chenro mopogore mag siro kata kwedo dwaro mar loko katiba ma pacho ka ochakore. Duol mandiko jopuonj TSC owacho ni gisebedo ka gindiko jopuonj sekondar 5,000 kaka higa mondo chop dwaro mar kwan nyithindo madonjo e sikunde sekondar. Riwruok mar jopuonj NATO chako romo margi mar ndalo 3 e boma ma Kisumo. Tudri kodwa e nambari 360 mana namba marwa mar ote machuok kata bende nyalo luwo e mbui Facebook en Ramogi TV Kenya, YouTube kachol kod Twitter handle en @RamogiTVKE, bende nyalo luwo Twitter handle mara @GeorgeBati_. Machiegni nyinga en George Bati. Riwruok mar ute buche mag County Scarf dwaro mondo miyo nywand paro margi mar chugo omenda ne dongruok mag wards ei paro mar loko chik e wi omenda mamoko mag ute buche ma yande ne otere nyim od bura kod jood bura Stephen Mule gi chimo gidhinji. Kamfu wacho ni mana kaka omenda mar CDF kod omenda mamoko noketi mondo kony jotelo e kelo dongruok ne oganda magichung'negi e kaka omenda mar County Wards Development Fund bende biro konyo MCS kelo dongruok ne jogo manoyierogi. E kwayo margi CAF dwaro mondo omenda mar Counties Ward Development Fund onywande i paro mar loko pend chik wi omenda mag ute chung' od bura. Gidwaro mondo county ka county obi ochiw atamalo mar budget margi kaka CRA biro dwaro mondo mi odhi e agulu mar wards mondo konyo omendago. Omendago ibiro chiw ne agulu mag County Ward Development Fund ka en omenda mibiro tigodo e gedo kata ibiro tigodo ne wards kaluwore kod pend chik 206 kare mar 2C ma en kaluwore kod chik mibiro keti kod od bura. Ng'ur mar jodak moko 3 matamo komiti moyiedhi madayo kendo rango tim mar commissioners manobalo mag IBC ochako winjo bura e doho ma Meru. Jopinygo ma ochung'negi kod okil margi Kiogora Mugambi wacho ni commissioners 4 go ne ok oyudi gi ketho moramora gi doho maduong' mogik ma pacho ka e kinde mane gigolo ng'eto margi wi ng'ur mar yiero mar jatend piny Kenya bang' ombulu mane oganda jo Kenya goyo tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Ko gingilero bende ni kamatino onge kod teko mar dayo dho commissioners gino magiwacho ni osekalo ka koro gidwaro mondo doho ochung chenro mar aputno. The Attorney General has raised a preliminary objection. That's right, Mr. Wazira? Yes, my lord. Has anybody else, Mr. Kiogora, raised a preliminary objection to your petition? The tribunal has jurisdiction to only sit for 30 days. That is my client. Therefore, yes, if this court stops the work of the tribunal, my lord, yes, what will happen is that it will have set aside the operation of the constitution. It's clear that the four interested parties were never afforded a chance to defend themselves before the first respondent, that is the National Assembly. And it is out of those violations that the petitioners have approached this court. And my lord, this court is clothed with jurisdiction under Article 165(3) of the Constitution to deal with the matters arising from this petition. They seek for this court to find that the tribunal formed, that is the second respondent, has no jurisdiction to conduct parallel inquiries in the same issues that were settled by the Supreme Court. the cost list for tomorrow shows 51 matters, but we can deal with this matter early in the morning, just like we did today, Mr. Kiogora. Tomorrow morning at 8:30, is that okay for a ruling on the preliminary objection? Your Lordship, that's okay.
Jata tije eduol mar ndiko jopuonje pacho ka TSC Nancy Macharia wacho ni gisebedo ka gindiko jopuonje sekondar 5,000 higa ka higa. Kochopo e nyim komiti mar od bura mochung' ne somo, Macharia omedo ni kwan ni pod ni piny ka owinjo gindik jopuonje sekondar malo mar 20,000, mak mana ni kaluwore kod omenda momigi mar ndiko jopuonje ginyalo mana ndiko 5,000 go kende. Kamano bende gimedo ni ndiko jopuonje mag sekondar mana kaka gindiko jopuonj mag sekondar mana koluwore kod nok manitiere. Komiti no winjo e kinde mamoko medo jopuonj ngas kod daro jopuonj kowuok e gwenge magiaye. The same question why we were never given funds. I mean, why we didn't recruit primary school teachers, we never got funds. We never at all got funds. We would only get funds for secondary school teachers for the 100% transition, and that is clear in the budget statement. And if you check on table 2, that is where all the money was going, and you'll see the 5,000 teachers. Now, about do we need funds for replacing? No, these are funded positions, because when a teacher leaves or through natural attrition for whatever reason, whether they retire, they die, and so on, that position is already funded, and what we do is go to the merit list and replace that teacher. That's a continuous process. Jopuonj madongo mag sekondar ma pacho kao kwa mondo bede e sikundegi kindegi duto mag penj kaka yo mar neno ni chochni okobedo e chenro mag timo penj maduong' mar klas 12 KCSE. Director mar KICD Ngire Charles Songondo oyango ni giseyudo report ni moko kuom jopuonj madongo mag sikunde sekondar nyiso nyao e kauting margi e kinde penj mag KCSE ka olero ni gino nyalo kelo thuolo ne achudhe moko machano kelo kuo mag penj. Ne uwoyo e kinde mane oyawa yanga otese mag penj e kaunti ma Machakos, kama wendo yango ni onge report mag kuo penj ma osebede e kaunti no nyaka ne penj mag KCSE chakre jumbe mokalo. Basically, I requested that the principals take charge of their institutions. They should make sure they are present, they are walking around during the examination period. In some areas, some reports have reached us, not necessarily in Machakos County, that there may be ways in which some invigilators are allowing collusion. The principals may be aware. The director talked about familiarity that comes in the third week. Familiarity means that some candidates may be familiar to the invigilators, some invigilators may drop their guard, and we told the principals that they take responsibility. Wadhiane kaunti ma Uasin Gishu. Siem magero chiu ne ruodhi kaachiel kod apisas mag kaunti ma Uasin Gishu ni biro riembgi e tich kapo ni ok gibichoko ji e odiechienge ma oyangi mag nyasi mag piny owacho. Mabiro tok gavana mar kaunti ma Uasin Gishu Jonathan B kanyakla kod county commissioner ma kaunti no Edison Nyale nyiso chwanyruok margi ne kwan matin mag ji manyochopo e nyasi mar jamhuri odiechieng' manyoro. Nyale okwedo ruodhi kuom mbeko tole tijgi ni mar ok gikelo kanyakla jodak ma kaunti no mondo migidhi e nyasi no mar jamhuri manyotimore sikund primar ma Kapsoya e boma ma Eldoret kama kombe nyo obudhe mana nono. Nini? Ye kumaanisha watu ama wananchi hawana imani na nyinyi. Mkiwaambia kwamba twendeni kule, county commissioner anakuja mkubwa kabisa. Mkubwa. Isitoshe hiyo. Governor mwenyewe anakuja ambaye atakuja kusikiliza mahitaji yao na aweze kuaddress. Yani mwananchi hawezi kujua na kutambua kwamba hawa wawili wanakuja na nyinyi mchukue jukumu. We do not want to witness such very low turn up from the member of the public in Uasin Gishu
the account of His Excellency the President. Weche manyien mag Migago pod wan gi mathoth ahinya. Gidhi mabor med mana kete kan kich mae odwa wakelo ni mathoth. Mokwongo wadhi yweni ka oduogo pod wan mana gi mang'eny ahinya. Highway Secondary School is a school that is full of talent. We believe in producing an all-round students. In the civil service, we produce quite a number of renowned people. The father to the current premier of the UK was actually a student here in 1966, and that is actually something to be very, very proud of. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wach madwa nyisi. Awinjo ka jitema ntie kae wacho wachno. I love you. Odiochienge mateke ka koro biro shrada. Kara in bende anyalo miyi chwat. Aditi osekale mateka ahinya. Koro sani en shrada. Mano gima ok abi yie mondo timre. Tapke osewuok e odi to kochako duok kendo. Omiyo koro Sankara gi Bihan biro kendre. Every time I top up using Airtel Money, now pat you 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Airtel, the most affordable network. This December, drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Music and so much more. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob, and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Qatar. Piny Kingi, Sheikh Tamim Hamad Al Thani. Timbe 32 rakore ka wengegi giketo e okombe adhula mar nyadhi e piny mangima. World Cup. Obiro bedo tim mar Brazil, France, kose achiel kuom pinje Afrika. En mabiro kelo okombe no kuom thuolo mokwongo. Adhula ogoyo tach. Kete mana e Kuku World Cup, wuok tich nyaka tich abich. Saa 7:30 odiechieng'. E Ramogi TV, Citizen Digital, to kod View Sasa. Machiegni kendo bang' wuok e ywe adundo na nyakwa Ramogi, Jalup County Commissioner ma Kisumu Central Hussein Alason Hussein ochayo pacha jotend siasa e alworano mawacho ni weche arita kwe ok osebedo kare kendo osebedo kare ochore boma ma Kisumu kaluwore gi chungo chenro mar piny owacho mamalo mar kazi mtaani. Hussein wacho ni paro makamano ok ochomo yo kaluwore ni chenro mar kazi mtaani nochak mana higni 2 mokalo. Kaluwore gi jalup gavana ma kaunti ma Kisumu e seche mane otwak e nyasi mar Jamhuri Mathizo Wili, owacho ni rochruok mar arita kwe kaunti no
biro nikech chungo chenro mag kazi mtaani gi piny owacho manyien. Kata kamano, Hussein opako apisas mag arita kwe mosetiyo tich maber e weche mag rito kwe kendo neno ni omak kendo donjne achije mathoth ma itudo kod maundu. To engage our youth. It's not the must that because your kazi mtaani is not there that you go and steal. No. Who said that you will steal if there's no kazi mtaani? How many people are working who are earning their daily bread and they are doing this job? How many do we have in this city? There are so many. It is not must for you to steal that just because kazi mtaani just started recently. I think it's a year ago. So what were we doing before it? We have been using our own means of earning a living. So we can be innovative. The government is now encouraging people to be innovative and creative. And I know here people in Kisumu, we have people with a lot of brains. So what we're going to actually have? I know we can have people who can even create an aeroplane here. Or even a tuk-tuk, or manufacture a tuk-tuk or a boda. Let us be innovative and creative. Let's not wait to be given only kazi mtaani so that you go in the morning, sleep, get money back. No. The government may bring another alternative, but in the meantime, let us use our own innovations and be creative so that we can be able to earn our living. Wadhi nyime nyako Ramogi, nyithindo manyiri mayudo nyithindo kapod gitindo ikwayo mondo mi kik wit nyithindogo kata bed ni gionge nyalo maritogi. Jakom mar chama cha maendeleo kaunti ma Samburu okwayo jochiw kony mondo mi ochopie kar reso nyithindo ma Maria Mfariji mondo mi ochwal kony mora mora ma ginyalo ne nyithindogo. Jatenda Maria Mfariji Mary Cecilia uchiwo puoch gi pak ne chama cha maendeleo ya wanawake kuom timo limbe kanyo kendo chwalo negi chiemb kony kendo girwako jomoko bende mondo mi ochopie ochwal negi kony. Yesu alikuwa anasema nyawe ya masisa biro kaluwore kod laro pi kod chiemo mag jamni gino ma osebedo hinga ne kwe e alworano. County Commissioner mar County ma Garissa Boaz Jerotich bende owacho ni tend piny chano keto kenge mag tieko lwenje mawuok e counties adego. Omedo ni obila ibiro medi e yor nyayo kwe. Excellency, chama duri pamoja bila wasiwasi. Hapa yuko tangu wiki yote watu hawa mambo mliongea hii mambo ya hapa karibu. Mimi sitaki kuongea hiyo kitu, naelewa. Tunaifanya hiyo maneno na tutachukua wakati mzuri na viongozi wengine wako huko to make sure tumefanya kazi pamoja. Sisi wote ni wa Kenya na lazima tupende pamoja, si ndio? Tupendane pamoja, si ndio? Lakini hii maneno mlisema, mimi najua na sitaki kuongea mingi. Mimi sipendangi kuongea vitu sensitive. Kuna vile tunaweza solve hiyo maneno na tuachie, na tunajua tunaamini tutafanya kazi. Tutakaa na viongozi wa upande wa taarifa akiongozwa ama wakiongozwa na ndugu yangu gavana wa taarifa na pia wajumbe wa kule, ili tuulizane ni vipi ama ingekuwaje vile labda tungeishi kwa ujirani mwema. Maneno ya NPRs tuna review na tumeelewana na viongozi kwamba hiyo review audit ikikwisha tutaongeza wale NPRs, serikali itaongeza wale NPRs. Maneno ya boundary disputes baina ya Isholo pamoja na Garissa ama ile maneno ya insecurity iko pale, tumeelewana. Juzi Minister in charge of Interior alitoa mwelekeo, na kwa hivyo hivi karibuni tutasonga pale ili tuweze kuwa na kikao na viongozi. Riwruok mag jopuonje mar NAT timo ikruok mar romo ne romo mar ndalo adek ma chakore yange boma ma Kisumu dichieng' ma kawuono. Romo ni nyako Ramogi jafwambo marwa Millicent Adhiambo dwani mondo koro miwane maler kendo mang'eny ahinya ni to romo ni dhi bedo marang'o ginang'o gini ma riwruok mar jopuonj mar NAT dhi twakie. Diponi odhi kelo ber koso nitiere yore moko ma itemo losi mondo okel ngirruok mar tich ne jopuonja e pacho ka. Millicent Adhiambo, amosi ni misawa kendo wadani mondo mi imiwa ler ni to romo ma kawuono ikruok ne mondo mi obed Kisumu ndalo adek gi en ochung' ne ang'o hie. Diponi itimo
ma mondo mi jiw dwaro mar jopuonj koso nitiere gik moko ma romo ni ndi dhi hiko ewi sekta mar somo e pacho ka. Par ni romo ni timore kinde ma weche mag CBC en achiel kuom gigo ma oganda go e mbaka gie sani. Weche mag ndiko jopuonj bende ni ka. Ng'o hie ma riwruok mar NAT dwani mondo mi owuoye romo ma gichako Kisumu. Erokamano ahinya George Bati, achiel kachiel kwawuok e kanisa mar Sitam kuma bende romo ma kamaendi dhi e nyime kendo chakore ayanga. Romo ma bende dhi bedo chakre kawuono kiny to rumo rucha ka otele kod jagoro maduong' mar NAT mano Collins Oyu. Ka bende kwanyalo go kodgi mbaka gi e thuolo ni endi nikech wadhi bedo kodgi e seche ma mbele kanyo mar mondo mi gitwagi jofwambo e weche ma bende gin godo kaendi ne ginyalo liekonwa ni weche ma bende okelogi mondo mi ginyal bedo kod romo ma kamaendi en bedo kod ngima makare ne jopuonj, alam makende ma bende sani dhi nyime e kanisa kanyo ma bende bang'e ma ka gitieko to gibiro twak kodwa kaendi gidwa ni gibed kod alam mar jopuonj mar kelo kwe kind jopuonj moko ma bende ging'iyo gen midhiero manitiere e sekta mar somo. Midhierni mopogore opogore ma bende sani wan kod gino ma bende idendo gi dho ngere ni transition ma bende idwa gol jo grade 6 ka bende dhi e junior secondary. Maga achiel kuom gigo ma bende okelo gi ka mondo gitwagi ging'i ni to kochopo higa manyien wach mar transition ni odhi bedo nade, bedo dhi kare kaka owinjore. Gigo ma bende opogore gi mago bende gilemo ka gigo erokamano ne riwruok mar NAPT chopo higni 62 ka bende gikwayo Nyasaye mondo omed miyogi ngima makare gineni to sikund primar gin gigo mage mowinjo bed ni timonegi mondo mi ber kata somo obede lony makare. Gisani ma bende waneno ka bende idwar lok weche somo owuok kaka nwatime chon mong'ere kaka 844 kikete e wach CBC ma bende ong'ere kaka competency based curriculum mondo mi nyithindo ochak ng'eyo are tin gini to ginang'o gini, were mane ma en go to nyalo somo yo mane, gimane monya somo manyalo konye ngimane ma ok oluwore tir gi somo are primary mbalariany. Magi moko kuom gigo ma bende wadwa ni wang'e kendo jagoro maduong' mar NAT Collins Oyu ka ang' obiro twak kodwa kaendi to med notonwa matut ni to romo ni ma adieri en ber mane modhi kelo bang' ka osetieke tok ndalo 3 kotenore gi mago ma bende osewuok kendo osenyiedhore mathoth e sekta ni mar somo ahinya to ewi CBC ma bende sani okwako nyithindo, jonyuol to kod jopuonj. Ka kamano gie thuolo ni Bati kaka inyalo winjo ng'eya kanyo en alam ma bende gie thuolo ni ochiegni rumo to bang'e no endi ang' nwakelnugi achiel kachiel ka watwak kodgi sama gibiro nyisowa gigo ma bende gin go ka agenda magi gi mago mathoth ma bende giko ma gidatwo ka gipuonjore kanyakla kaka ginyalo bero sekta mar somo ahinya to e skund primar. George Bati kionge penjo moro amora e thuolo ni ang' nawe idhi nyime ka bende mondo wan be waikre mar kelo nugi achiel kachiel sema ang' gichako twak ka watudogi ne ginchwara Mugajwang' mondo onyal kwanyo weche ma ang' ginyawacho mar wang' dede kata CCTV omako ka kwelo chiko madu mara 11 gani osebedo thuolo kuom kinde malach kendo ne gimanye megimake gwenge ma Kondele, Kisumu kama noponde. Amoge nitie lweto bila kama podi biro chwale lweto bila mabondo ka menyo podi jin nyime mar yudo nyawadgi mane gikwelo godo. Ramogi neno wach mar mecho mar wang' teko no kendo gone obila poch gi pak kuma timo duto mar manyo kendo maka achiel kuma chijego kama chielo bende ogeno no obila biro yudo machiegni mondo othir timbe mag rochruok mag arita kwe gwenge mopogore opogore. Ramogi yiena mondo walore gi kanyo kokalo e mesa mar weche manyien nikech bang' ma to James Opondo Ajwang' kielo ni chendo mar kuku mar World Cup par ni odiechieng' ma kawuono tarik 13 dwe mar 12 semi-finals mag World Cup chakore. Bang'e ni dhi nyime gi tim mane, tim nodong' koso podi in gimoro ma podi liero kuome koso moloye mari gin penjo 3 nyalo kawo achiel kuomgi. Nyinga en George Bati, oriti masani.
It's time for the greatest football stage in the world. Hapa shabiki.com tunakuletea the Qatar jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob, and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Raundi ya tindi gotigara botaka imenya sai maiga. Hosori enyira nainde embauke gima. Wa? Biore. Na sai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbaigwana ine boli ga. Wazimba tage tunya tichi. Kero musachi hoteli yeye. Na raroti. Ombogo tabwati baga. Ngitalite muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge nchita take tibosoku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune mate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere.